Jaod bura Mvita Mohamed Saud koro kwayo tend migawo mar somo Mombasa mondo mi otim nonro mar moko kuom sikunde mag ji giwegi mokoni iyawe kuonde ma ok owinjore gweng'no. Kane olose sikund primary ma Serani kuma ne osidha yanga gedo mag classes manyien, jaod bura no bende ojiwo jonyuol mondo ter jopuonjre sikunde mowinjore ma ok mago ma ichuogo mane ute mag dak. En wach mane osir lwedo gi jago mantiere sekta mar somo makoni thoth sikunde makamago onge kata mana kuonde malong'o ma nyithindo nyalo tuge. Ka penjo margi en niya, to ere kaka ipuodhogi mondo gita chenro mag somo. Private school zilioko vichochoroni ambazo skuli haziko kwa standard ya education, lazima by January director msifungi hizo skuli. Hatuwezi kubali skuli ya private school iwe na kichochoro, bedroom ndogo, mtu ameconvert wa classroom. Kuna standard ya classroom 8 by iko standard. Hii kile kitu ambacho kinatusumbua kwamba tunatatizika kusonga mbele kielimu ni kwa sababu ya kukosa the right environment, kukosa usimamizi ndio sawa. Kwa hivyo wazazi, serikali inajaribu, hata ndio mmeona mheshimiwa wetu ametujengea hii shule, ni kujaribu kufanya mazingira yawe yale ambayo ni mazuri kwa vijana wetu waweze kusoma. Sema kweli, yale yamefanyika hapa leo, pengine kwa mtazamo wenu mnaweza kufikiri ni mambo madogo sana, lakini ni wape hakikisho kwamba yale yamefanyika hapa siku ya leo kuboresha mazingira ya shule ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa public school pia wao wanaenjoy yale mazingira ya private school, si mambo madogo sana. Dhoudi matinde kaunti ma Migori moting'o Kuria, Luya, Kisii, Somali, Gikuyu kod mamoko dhi nyime kod nyasi mar kitgi kod timbegi, nyasi ma obagi kod tend kaunti ma Migori. Kopogore kod jiwo rito kit oganda, nyasi ma kamaendi mane obagi sikund sekondari mar yawuoyi mar Tarang'anye bende otigo e kono Uganda mondo owere kod timbe marocho ratich oganda. E kinde ma andara ariyo kochaki kawuono gendi matinde kaunti ma Migori dhi nyime